Githoro wach nyakoro mgajwange chal mar fwambo bel na nyisi ni jatend migao mochung'ne weche mag ohala mano Moses Kuria bedo duche makawuono na limo kaonti mano mar Siaya mano mar yango kama bende ibro bed ka igere kembe mago mag thedho mwandu mopogore manene kanye apisi mano mar gavana e kaonti ma Siaya James Orengo chenro mabende biro ni achiel kachiel ka bende chenro makamano igeno ni ibro bed kitiyo godo gi omenda maromo siling milion 500 siling milion 250 ibro bed kichiwo gi piny owacho ka bende siling milion 250 machielo ibro bed ka ichiwo kod sirikand kaonti ma Siaya. Kuria wasededo kata mana e kaonti ma Migori jumane ka bende nodhi yango chenro maket kod mano mabende timo oduchi makawuono mano e kaonti ma Siaya. Wantiere gi jofwambo magwa mabende luonwa okanga makamano mano gero kembe mag theth mano e kaonti ma Siaya. Koka mano adoro mar mondo mi watie kiochieng jera wachni mogik watieko. Mara ema yot sana.